Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Johala ng'wen mag buge ma bandia ondhii e boma ma Nairobi e kinde apedha manotim gi apisas mag obila manotelnegi gi apisa mag okwach kich kod riwruok mar jogo buge pacho ka Kenya Publishers Association. Maeri timore motelo ne epo mar sikunde tam mokwongo mar higa manyien. Chenro mar timo apedha nochakore juma achiel bang' ogai mar obila lando nyinge dukni mopogore opogore mag buge ma ichich godo ni uso buge ma bandia. Apedha no otim e laka peini kaka Accra, Latema kod River Road maduto yudore e chuny boma ma Nairobi. So we wanted to ensure that books that go to schools are approved and also genuine. Because of late we've been seeing a lot of fake books in and around Kenya. And for the last 2 months we've engaged some top investigators who've been going around and getting books that have been, which have been faked. We are urging parents to ensure that when you go to the bookshop, you're buying a book, ensure that is an original book. Ensure that if it's a dictionary, specifically the Tuki, it has a check tag.